Osuru ni nyime sirkal timo lalruok gi jokanyo ewi kaka inyalo werruok gi chudo mar omenda ma ichiwo ne obok mag P3 ne jogo ma oyudore midhiero mag lwenje mag kit chwech. Mayangi jatend migawo mar kit chwech Aisha Jumwa. Aisha manoloso nyasi mar keto ayanga chike mabiro tayo ng'eto mag bura mag kedo kod lweny mag kit chwech oyango ni maromo 40% mag mine pacho ka oseroch ratichgi e yo machalo kod mago. Jatend jotije doho Rose Washuka okoni e buche duto ma itero ka obila kaka mago ma kedo kod mago ma kit chwech 10 kende ema chopo e nyim doho. Gino ma gikone nyalo bedo ni nyayo timbe ma kamago. Because by requiring as a P3 form, as I have said, is the beginning, or it is the starting of the journey to justice to these survivors. So if they are asked to pay 1,000 to 3,000, depending on the police station where these survivors will report, is actually to re-victimize that person who is already victimized. And therefore, I would request that this service be rendered free of charge.